To kaunti ma Kisumu ko ni koro jotelo 4 e kaunti ma Kisumu nogono ma bende koro riwore mar temo matek ahinya mondo mi koro Gavana ma Kisumu Nyong'O koro Golo ko e telo yiero mabiro odhi nyime to kod rido Kampeins mag kaunti ma Kisumu. Senator ma Kisumu Fred Outa, Gavana machon ma Kisumu Jack Ranguma, jatend migao machon jatend migao machon manokeno bura kaachiel kod spika machon Nyong'o gin moko kuom kwethno mabende koro ne nitiere gwenge mag Muroni sub county gi ote achiel mar jopiny mondo koro gombulu oyier achiel kuomgi e dhi laro kom mar gavana mondo gitel ne Kisumu county. Kane oloso e wach makamano, Fred Outa mabende en senator owacho ni koro ne giseiko pogruok margi mane nitiere kinde kod gavana makwongo Jack Ranguma omiyo sani koro giwuok oko mondo mi giti kanyo achiel. Korka Onyango lo oseyo Gavana Nyong'o ni tende opong' kod mibadhi kendo governors makaluo osekelo wichkuot ahinya ne wechego mago mag loch gwenge. Obura mabende koro en jalup jatend migao machon bende kane lose nyase chelo nogono to oseyo weche mag thieth marach e Kisumu ka onge kod kata yedhe kaachiel kod apisas mag thieth masiko ng'anyo kinde ka kinde. Weche mabende koro nosir kanyo to kod gavana mokwongo ma Kisumu mano Jack Ranguma ma owacho ni koro entiere kwethno mar neno dhi dwaro ni koro giloko telo ma Kisumu kendo gikelo telo no. So we have prepared here in Kisumu that the only person we are not going to compromise is the president of Kenya, the fifth Raila Amolo Odinga. But the one we cannot take to the bank, the one we are sending home is Peter Nyong'O. I want Uhuru Kenyatta to hear this, our president. I want Raila Amolo Odinga to hear this, our future president. That we do not need a Nyang here is an obstacle to the development of Kisumu County. We have given a Nyang as a senator 87 billion from the national government. The only thing that we can see today is only a cabro in Kisumu. Auditor General Law watchoni personal 1.4 billion shillings. Koseo kusom gazette. Esama uwe kodunijo turwa. The counties maturwa ka wasedi asarandi. Kendo governors wao kose tiyo maber. Adwani unge ni kuondi duto mose wange offices mag pesa. Ang'wen kuom gigine piny luo ka. Gina uchiel mose wang office mag pesa kuma pesa kani milose weche pesa. Tang'wen kuom gi nie piny luo ka. Jack Nyanumbo Ranguma go niero kamano ni noki wang office pesa. To kuom office mose wangi kariambo to Nyasaye wena. Migodi wang achiel bang' higa 9. Siayo wang odichiel bang' higa 9. Migo Homa Bay wango di chiel bang higa 9. Anyang Nyong'o wange di dek bang higa 3. We are saying that our people are feeling thoroughly let down by Professor Nyong'o. He has failed to fix the poor health system in the county of Kisumu. He has failed to rescue the ailing agriculture, sugar, rice, and all our farm products in the great county of Kisumu. He has refused to provide jobs to our young and educated people. Anyang has refused to empower our women who are working hard and are only asking for about a grant of about 5,000-10,000 Kenya shillings to do business in this county, to live happy. And Anyang has failed to take our children to school. And for that reason, the 4 of us who are all aspiring to be the governor of this county of Kisumu have resolved to put aside our personal ambition to ensure that we support one of us who will face Nyong'o at the ballot. Why Wangi urumamele telo no gole dowa mari ngo gole dowa kozo kamano wadwani ya telo ni oduog dala wa telo ni oduog kanye wan kae
ji ang'wen mobet marito telo kiwe Olitiga. Olitiga to ni kocha nikech en osekoso en ok wadwa kwane. Adwa ni jogi emukwan. Na achiel kuomwa kae oduog telo no e gavana ma Kisumu oduog dala. Walebo. Emomiyo wamketa ndaki ariyogo. Niko bayo ni ng'ata achiel odonje ODM kendo donje ODM motegno wabiro bede ng'em kodondo. Kendo wathire ma kamacho bawa. Plan B. To plan B to koro ok onyal kadho nikech plan B to riwo ute. Plan A gibiere party. Ginyalo dhi Sudi Buoro. Ginyalo dhi tuthi yo Golo. To plan B to kindu gi IEBC. Kindu gang'o?